En otieno mar chieng' tich abich tarik 20 dwe mar abich higa mar 2022 chenro mar OIMORE chakore sani. Magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Tutasukuma wafisadi mpaka hiyo pesa wanaharibu kila siku iwe ni pesa ya kukupatia huduma. Martha Karua jalup Raila Odinga osingo kedo gi mibadhi ka otero dwar mar ombulu Nyeri. We have partnered with Boda Boda Association of Kenya to bring over 1,000 riders into one place. Jo Boda Boda moyo 1,000 ondikore chenro mar chudo e yor lony manyasani mar ViewPay. An kaka jachiemo tanyalo wacho ni anauso nikech chiemo to nyaka jicham. One day 4 to okren kaka ne wa expect. Johala moko yuto kamoko togoyo kwand lal e chenro mag Afri-Cities madhi nyime Kisumu. Romaro OIMORE parni nyalo chwalo note mari e namba wa menari ya deka uchiel no kabende watu wake weche manyien mawaiko nuka wono nieri machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Martha Karua ma en jalup Raila Odinga eng'wela rokomten piny Kenya e yiero maduong' ne otelo ne kweth mar Azimio la Umoja e dwar mar ombulu e kaunti ma Nyeri. Karua osingo kedo kod mibadhi ka ojiwo jodak ma Kenya ma masawa mar mondo miyo biyo lut ne Odinga ombulu. Walter Nyambaga miyo wa mathoth. Gwenge Makaratine County Manyeri. Moto wa Karua moto umewaka. Moto wa Munya moto umewaka. Martha Karua chopo seto ombulu ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kamari Gathi Gachagua nie kod mbi mar siasa ka ote mokwongo en kedo kod mibadhi. Maslahi ya Mkenya imeandikwa kwa roho zetu. We shall not let you down. We are going to work for you. We are going to make sure that all the resources of this country are used for your benefit. Karua sondo ganda joma samono nen jotelo minyal meeting mar tayo piny Kenya mana kaka wuoro bende nyalo gwedho rawera makite bere kin nyithinde. Ni mtu anatupatia support lakini anapiga kelele. Sasa mimi nasema hata ukichinja mtu upungue roho, huwezi ukajua ni mtu wa aina gani. Wale tunaomba kura, muangalie mwenendo wetu, muangalie historia yetu ndio mtaweza kutujua. Mimi nitapigia debe timu yangu, ingine ije ijipigie debe. President Raila Odinga, Deputy President ni Martha Karua. Nyeri Baba na mama na Jatend migawo mar pur Peter Munya kod nyawadgi Jo Musheru mar tudruok gisingo mana luwo apaya mar Martha Karua kage wacho ni kanye maloch limboe. Mkenya ni Mkenya. Tunaelewana? Kwanza Raila akasimama na Kibaki kabisa. Akasema Kibaki tosha. Jotelo go wacho ni Raila kende man kod mise mar konyo ganda jo Kenya mokelo kanyakla kod ariwo wijo Kenya maonge akwede. Tuna imani na wewe manake kama mama utatetea udhaya isiwe constituency ambayo zitamalizika. Tunajua hiyo kazi utaweza. Mama wetu tunajua pia utatetea watu wa mlima. One children, one vote, one man. Baba yake akasimama na Kenyatta. Si ndio? Hao ni watu wana roho nzuri na watu wa kusimamia ukweli na haki. Sawa sawa? Sasa wakishikana na mama huyu, si Kenya imeenda vizuri? Unaona kama watu Kenya itabaki nyuma? Na mimi nitakuwa na wao karibu hapo nikitazama mambo ya kilimo na biashara. Na sisi tuko na imani na mama. Huyu ni mama ambaye amepigania mwananchi wa kawaida. Na ndivyo tunasema kwamba mama tosha. Na tukiwa na Peter Gatirao Munya ambaye amesikilia Mount Kenya, ambaye ameinua kilimo, mayanchai, kahawa, miraa, marawe, kila kitu ameinua. Ndivyo tunasema kwamba tuko na imani na serikali ya Raila Amolo Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Kawadhi nyime eni duond bura mar na Kenya kotelne kod jagoro mare Michael Orua opoyo gai mar ODM Raila Odinga kuom gwelo jatend na Kenya Martha Karua kaka jalupne e ng'wela rokom 10 piny Kenya. Orua wacho ni Martha en miyo man kod lonye tayo tije kendo jakedo ne ratich oganda. Oyango nik na Kenya biro tiyo kanyakla kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance maneno ni Odinga kod Karua oyudo loch e yiero maduong' mar higani. Na Kenya uongozi bora. Na Kenya uongozi bora. Sylvester Ngatia. Mutave. Chuma. Oh yeah, he's left. He's exited. Salma, yes. Jakim Odhiambo. As a party, the Na Kenya party takes great moment of gratitude to be grateful for the appointment and the nomination of the party leader, Honorable Martha Karua, as the running mate of the Azimio presidential candidate, the Right Honorable Raila Odinga. We believe as a party that is a great choice. It has taken significant work, but most importantly, we believe that Azimio has had the best possible deputy presidential candidate in the race. Not just because Honorable Martha Karua is a woman, she is more than a woman. It's not just because she comes from Mount Kenya region, she is more than Mount Kenya. She is a woman candidate with impeccable credentials who brings more to the party than ethnic and gender. She brings credibility, trust, accountability, and a track record of speaking truth to power, and an energy that we have only begun to experience. And I believe that which worries a lot our competitors in the August elections as the members of the Azimio family. Senator Masia James Orengo mabende geno yudo kom mar governor e county no oyango ni orwako welo mar Martha Karua kaka jalup Raila Odinga. Orengo wacho ni Odinga ema nyalo gonyo piny Kenya e twech mar dhier kod mibadhi ma oserocho uchumi mapacho ka. Orengo puoyo Karua kaka jatelo majaratiro kendo maonge gi mibadhi. Orengo bende kwedo chenro mag kweth mar Kenya Kwanza mar pogo lemo ne josiasa masiro lek mar William Ruto. Orengo ne loso e kinde mane otwa kod jopiny e gweng' ma Agala e Igem County ma Siaya. An gima adwa wacho nu ni sirikal mar Raila nyalo na tiyo maber kae Siaya ka. Wan gi chama mar ODM. Jadi moyie ni nyaka waber gi chama mar ODM ane ka ya Akala. Raila nyo ywa Kisumo. Niki kumie bunde maonge risasi. Ne uru kama Raila wuothe kamora mora kanyo chanene Kwale. To ng'amo chungo e Kwale. Machung kaka gavana. Ochungo ja ODM. Kodhi Mombasa to chungo ja ODM. Kilifi ochungo ja ODM. Tana River ja ODM. Chama matiyo gi Raila yo malong'o en chama miluongo ni Jubilee. Nikech Jubilee owacho ni kama Raila nigi ng'ate to giket ng'ato machungi ng'at Raila. Chakre Mombasa nyaka Kisumu. Ok nyal yudo ja Jubilee no chung Siaka. Ok nyal yudo ja Jubilee no chung e Kisumu County kata e Kakamega kama Raila okete ng'ato. To Raila bende wacho ni kama Uhuru Kenyatta oketo ng'ato gi Jubilee. Obendo koket ng'ato. Emomiyo kata Nairobi. Ka Jubilee no wacho no weni gi Nairobi nikech Raila en president. Yes. Owe Igathe maja Jubilee mobedo governor ma Nairobi. Mane pok makare. Ramogi Orengo ne nitiere game Akala to ok game Agala. Wadhi nyime kama riwruok mar jalony e tije mopogore opogore mawuok Ukambani okwayo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo par kendo wach mare mar dare kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo chung kende e laro kom 10 piny Kenya. Jolony go kamotingo jakom machon mar duol makedo gi mibadhi Mumo Matemu, jalony weche yiero Kokimuli kod jata chenro maduong' mar Kenya Medical
Practitioners and Dentists Council Daniel Yumbwa owacho ni geno mar oganda mawuok Ukambani nitiere kuom Kalonzo mabende dine nitiere machiegni kod telo kadino dong Azimio. Gikwayo Kalonzo mondo kaw lemo mayande ochiwne kod riwruok mar Azimio maen bedo jotend migepe. Since he had before, he made the announcement on Monday, agreed to work with him again. We urge him to reconsider his decision and work in partnership with Azimio One Kenya Coalition Party, and marshal all his regional and national supporters and followers and bring them back to the Azimio One Kenya Coalition Party. We believe this is necessary now for national unity, stability, and economic progress in Kenya. And instead, return to the negotiating table with his partners in Azimio One Kenya Coalition Party for the sake of Kenya. We know that being a person of integrity and great humility, you will consider this request and plea. He has proven his worth over the years. We can tell from the past that support by Dr. Kalonzo Musyoka will help His Excellency Raila Odinga to achieve his dreams for a great country, Kenya. He cannot be left out of any political arrangement because his contribution and guidance is what Kenya needs at the moment to remain a stable, united and prosperous nation. Jachung eweche mag dongruok riwruok mar pinje Afrika Raila Odinga timo limbe mare South Sudan. Odinga osungo dongruok ma osebetie Kenya kuom tudruok gi South Sudan kaka chenro mar yaro apaya kod hotogoro mar mauta ma otis ni Lapset. Bende osingo yawo tong kind Kenya kod South Sudan poni oyudo telo yiero maduong' mar higani. We are going for elections in Kenya. I'm a presidential candidate. And I'm hoping to win the elections. And if I win the elections, I want us to open the border between South Sudan and Kenya. We'll talk about funding this highway from Juba to Nadapal to Nairobi so that you can be able to access the goods from the Naivasha inland Juba in South Sudan and Ethiopia. That is phase 1. But phase 2, this project is supposed to link east and west from Juba to Bangui in Central African Republic up to Cameroonian port of Kribi by rail, creating a land bridge that connects the Atlantic Ocean and the Indian Ocean, and that of opening the interior of the African continent, connecting most of the landlocked countries like Chad, like Niger, like Mali, to the Atlantic and also the Indian Ocean. Wantiere weche mag siasa kama riwruok mar Kenya Kwanza kawuono oromo kod jolony kaachiel gi jopiny kaunti ma Embu kendo singo mar konyo jopur mag majan kod jamni mawuok gwengego. Jo Kenya Kwanza ne otelnegi kisera mar ombulu kod ogai mar UDA William Ruto. Chris Owino nigi ler. Jalup jatend piny William Ruto otelo ne kweth mar Kenya Kwanza sero ombulu mag masawa mar piny Kenya kaunti ma Embu. Ruto otiyo kod thuolo makamano mar nyiero riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mosebedo ka wacho ni jodito magi ne okedo ne loch mar duond buche mathoth pacho kae. Kwa hii siasa ya ndugu zetu, unajua fulani anajulikana, alikuwa second liberation, sijui alikuwa third liberation, sijui Mandela moment, sijui nini. Sisi tunawaambia my friends, hata kama huyu mama mboga haja participate kwa ile sijui struggle ya second ama third ama fifth, huyu mama mboga ni Mkenya na sasa imefika moment ya mama mboga, mtu ya boda boda, mwananchi wa kawaida. Jalup jatend piny bende opako jalup ne Rigathi Gachagua kaka jatelo mapache liwe weche mag uchumi ka okwayo oganda mawuok masawa mar piny Kenya mondo ochung kode. Munaona huyu mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Anaelewa ama haelewi? Si ndio? Si anaelewa mambo ile tunataka?
ya uchumi. Si mumesikia akiongea juu ya guaranteed minimum return, ya mambo ya kahawa na mambo ya chai na mambo ya maziwa, na hapo ndio nilimwambia tunaanza na wewe hapo, mambo ya uchumi ya Wakenya. Ekindeno thuolo mar masawa mar piny Kenya e piny owacho manyien odhienyore e lela e kinde ma jaod bura ma Madhira Rigathi Gachagua okwayo jodak ma masawa mar piny Kenya mondo owuo oko kar romgi mar goyo ombulu e yiero mabiro kaka yo mar bedo gi duol maduong' e piny owacho mabiro. Mimi napendekeza tufanye application for 50% of this government. But applying is one thing. Kulete shares is another. Na shares yetu si ni kura. Hii ni sure bet amambara sure bet. Ni sure bet amambara sure bet. Jotelo go owacho ni riwruok mar Kenya Kwanza kende ema nyalo chiero uchumi ka bende gijiwo oganda mawuok e gwengego mondo chug motegno e tok riwruok mar Kenya Kwanza. One of the things I want to do as a governor is to make sure we have value addition within Embu County for our milk. And that KCC cooling plant, if we can make it a processing plant, utakuwa umesaidia wakulima wa Embu sana. Tungetaka sisi wa mama hata kama ni sako tutengenezewe ya mama mboga. Ndio sababu mama mboga akienda banki saa hii hawezi pewa loan mheshimiwa. Kwa sababu gani? Ana kitu. Bang'uok e county ma Embu, kweth mar Kenya Kwanza otwa kod jopiny e counties mag Machakos kod Kitui. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Minor jalup jatend piny Rachel Ruto ne otimo limbe Meru kama bende ne ogoyo debe ne kweth mar Kenya Kwanza. Rachel Ruto kwayo mine mondo riwre e grube mondo migi yud sir mar omenda madirom bilion 50 ma William Ruto osingo poni oyudo tend piny Kenya e giko higani. Omedo ni sirikand Ruto biro yaro thuolo mar tije ne ojende mapacho kam. Mama Rachel Ruto ne wuoyo e kinde mane otimo limbe Igembe Central kama noromo kod mine manie bwo riwruok ma ochung' ne mong'ere kaka Joyful Women. Mumesikia kwamba kuna pesa ambaye itakuja ili watu waweze kuipata kwa njia ya urahisi na kwa bei nafuu ili waweze kufanya biashara zao. Hiyo fund ambaye tunaita Hustlers Fund ambaye itakuwa 50 billion Kenya shillings kila mwaka. Mimi nimekuwa nikitembea Kenya nikiuliza kina mama haswa, mmejitayarisha kwa njia gani ili kuweza kupokea hiyo pesa? Hiyo pesa itatufikia kwa njia ya vikundi, wazee, vijana. Hiyo pesa itatufikia kwa njia ya SACCOS, kwa njia ya cooperatives. Kenya ya kesho hautakuwa unatembea peke yako. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Na pia Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa. Si mimi nimekuja hapa Meru na nimeona kweli mnapenda deputy president. Wangapi wanasema tutaingia Ikulu mwezi wa 8? Kwa hivyo, maana tumeamini hivyo, wacha tujitayarishe kwa ile Hustlers Fund ambayo inafanya nini? Inakuja. Rowere masiro lwedo jalup jatend piny William Ruto ochako ayanga riwruok midendo ni Youth for Kenya Kwanza 2022 kagitwako jofwamb weche odiochieng' ma kawuono e kar log tich maduong' mar duond bura mar ANC e bomani maduong' mar Nairobi. Rowere go oseyo jatend migawo mar weche mag tudruok gi lony manyasani Mano Jo Musheru kaachiel gi nyawadgi mar arita kwe Laktar Fred Matiang'i kuom donjore e weche goeko mag siasa. Negi buogo mar thicho oko e apisi jotend migepe ariyogo kagitiyo gi thuolo ma ochiwnegi kod pen chike mapacho kam. Riwruogno bende osingo mar timo kisera mar ombulu ne jalup jatend piny William Ruto e kor gwenge duto mapacho kam maneno ni obedo jatend piny Kenya mar abich. We will conduct thorough grassroots mobilization, and we are going to unite all the young people across the board because we believe this is a cause that we need to earn and also own ourselves. We will actualize the Linda Kura agenda as part of one of the agenda that we are going to do
to ensure that votes cast in our presidential candidate are counted, tallied and reported. With all this, we are going to win. There's a process that they have initiated that will interfere with this election being credible and peaceful. As YKK 22, we want to state that we are going to use all the necessary means, both peaceful and legal, to ensure that Musheru resigns as the CS in government. Nyakwa Ramogi gi kanyo nero waringe duka matin waduogo kwa weche mathoth mawaikonu kikidhi mabor. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hata tembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru yenye kuleta uzima. Dial *811 282# to get nuru ya uzima. Nango. Mano ela umi bro rwake nyasi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Duol matayo yiero e pachoka mano IBC bade noero ma Homabay ne obagoro mogi jochung malaro kombe ma opogore county no ma otelo ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Romo makamano mane obagi apis mar IBC e boma ma Homabay ne en mar nyiso jochung gigo ma idwaro gigo ma otelo ne chwalo nyinge gi ne IBC mondo mi opuodhgi ayanga. Romo no ne ochwoe kom gi apisa mar IBC e county no Frederick Apopa kod tenda rita kwe ma Homabay ka otele gi commissioner mar county no Moses Lilano. Jochung ne osingo timo campaign mar kwe ma onge tulo.
All the candidates have committed to the Electoral Code of Conduct to ensure that we have peaceful elections, but at the same time, IBC has also committed to a credible, transparent, verifiable election so that the voice of the people of Homa Bay will be heard on 9th of August through the ballot. We are committed to peaceful campaigns. We are committed to selling our agenda of progress and development to the people of Homa Bay. Jamin wach maduong' Nurdin Haji ojiwo jopiny mondo yier jotelo mapok chin mibadhi omieno e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Haji omedo ni jopiny nigi teko mar yiero jotelo ma gin giwegi gidwaro kendo manyalo kelo negi dongruok kuom thuolo mar higni 5 ka gitiyo mana kod ombulu kende. Haji ne loso e kinde mane oyango mbui mar The Sisters for Justice Social Center manie boma noero mar Mombasa. I was asking her if she wants to summarize everything in English. Send a message or communicate. The website of Sisters for Justice. As you can see the website, we'll explain to you briefly. Nawahimiza ndugu zangu, wamama, dada zangu, msije mkadanganywa na mkachagua viongozi ambao hawatawaletea manufaa yoyote. Msije mkachagua viongozi ambao wataendelea kuwanyanyasa na mwisho mtakuwa shida itakuwa imeongezeka. Msidanganyike. Msiletewe pesa mkaona hizo pesa zitawafaa miezi 2-3, baada hiyo itakuwa ni shida tupu. Ninavyosema hizo pesa mzile. Chukueni, maana hizo pesa ni zenyu. Chukueni, lakini mwisho mupige kura sawa. Obila Manakuru ondhiyo kendo dino ne rowere 15 ya pedha mane gitimo mar soko jomaundi ma otisi ni confirm ma osebedo ka thago jodak makono. Komanda mar obila Manakuru West Samson Gathuku owacho ni achich moro yudo thieth e osiptal toka ne ochile kod magina e kinde mane giukwelo e aluora mar Ronda. Achije go rito winjo buchgi juma manyien ka jodak geno kwe. Nikizi ziabai Members of the public walipatia our intelligent report, wakawaambia ile mtu ambaye ni most wanted anaitwa Kabare ameonekana katika area hiyo, na wanaona iko kitu inapanga kwa sababu walikuwa na wengine 4, wakawafuatilia polepole paka mahali ambayo inaitwa Top 10 petrol station. So hapo ndio walikuwa wanapangia maneno yao, and when they saw our officers walikuwa charged wasimame na waserede, but they refused the order and instead wakacharge against the officers wakitumia hii safari inaitwa Samari sword na hii panga ingine. So wakaenda to the police officers wakataka kwa harm, and that is when our officers opened fire. Ten migao mar somo ngire George Magoha ogolo chik ne duol mochung'ne yiero jopuonjre madonje mbalariany kod ute tiegruok mondo yaw mbui ne jopuonjre madwaro loko lony mag-gi. Magoha ne ojiwo ni jopuonjre madirom 144 mane yudo grade mar C+ kadhi malo e penj mar KCSE biro yudo thuolo mar somo degree. Magoha bende ojiwo apisas mag tend nanga mondo neni jopuonjre duto ma onego dhie klas 9 odonje skunde mag sekondar mag piny owacho. I have directed today as we speak, the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service, KUPS, to open its systems for universities and college placement applications with regards to the revision of choices. The portal will remain open for 2 weeks, starting from 20th to 2nd June 2022. All
144,466 Kenyan children who attained the grade of C+ and above, who sat for KCSE 2021, are eligible to apply for degree programs in 70 universities. However, I wish to encourage those who are intelligent that they can also apply for TVET institutions. Like last year, we had over 6,000 who had those credentials, but they opted to apply to TVET institutions. They are the intelligent ones, because I've been told that there are plumbers who were trained here a few years ago, and they are now working in Botswana. Ramogi koro wadhi nyake county Mabungoma kama familia moro sebedo karito bungu moro kuom thuolo mar higni moingo 50 gimedo kwan kod kodhi mag le ka koro sane gin nyaka gi sibuor opuk kod winy mopogore opogore ma esigand Buteyo Miti Park Conservancy. Buteyo Miti Park en bungu malachne dirom eka 28. Omeo gi yiende kachiel koda le mag bungu. Aluora ni osenya elweta nyuola mar jaduong' Wafula Buteyo man kod hera makende mar lito lwasi makamae. Opuk jakinda molo mos maonge achiedh nade. Winy man gi nyadhi kaka udo bende nikae, gichiemo, gidak kendo ginyuolore. Kawuono wendo male ochopo e bungu ni. Apisas marito le mag bungu mago KWS okelo sibuoche 2. Mae omedo huma mar bungu ni. Wakati nyingi katika eneo hili la Western mambo ya tourism haikuwa imechukuliwa maanani zaidi. Na nafurahi kwamba kuna wale washikadau kama hizi park ambao wanashirikiana na idara ya wanyamapori KWS kuhakikisha kwamba wamezileta hizi wanyamapori eneo hili, na ni furaha. Le manie bunguni medo yuayo welo mabor kod mago man machiegni. Kawuono jopuonjre ochopo kendo gimor kod puonj malero kaka irito le. Mimi leo sijaona simba, lakini nimekuja hapa ili nione, nimjue vile anakaa na vile environment yake inakaaje. Nimekuja hapa kuangalia wanyama mbalimbali kama simba, kama crocodile, na nimeshangaza kwa ya kwamba nimeona tangu nizaliwe sijaona crocodile. Nimeiona hata nikatamani kufaint. Kamishna Makandui Mano Abdi Shakur okwayo ganda mondo bed motang' kinde magilimo bungu no kendo girita luora no male. Wenyeji wa eneo hili washirikiane zaidi na wale ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wamelinda hizi wanyama, wasio kwamba wana hulka ama tabia ya labda kuwafanyia madhara, na pia kuhakikisha kwamba tulinde mazingira yetu. Buteyo Wafula maen wuon bungu no chakre higa mar 1969 wacho ni en gi lit koneno kaka jing'ado yien kendo ketho bunge gino ma oseketho kor lwasi mapachoka. Hiyo ni jambo la kuinua moyo, kwa sababu inaonekana tuna protect hii, tunasema mambo ya environment, na mambo ya environment ndio imekuwa jambo ambalo mimi huwa ninafurahia sana, kwa sababu tusipochunga kile tunafanya hivi sasa ni tuna destroy. Hili ndio jambo ambalo linanisumbua moyo sana, ya kwamba tunaendelea kukatakata na kuharibu. Mwisho yake kama area kama hii mtaona hakuna miti, na miti ikikosekana hakuna mvua, na mvua ikionekana tuna njaa, na njaa ikiingia mambo yote huenda kwa mviringo. Telo Mabuteyo Miti Park Conservancy oketo maino erito le masani yudo tek mondo med thuolo ne welo mathoro mong'o budho kendo winjo ywak mar le. Chenro makamagi konyo rito aluora kendo yaro thuolo mar tije ne jopiny. Ramogi kaugi kanyo ne wadhi yo matin kata kamana diso moko kuom ote mabende usebedo ka wuoro. Wanano makare Ramogi TV ler an wuod Osunga Vena, an Pastor Mondi otiche mar gemo onyinyo. Ramogi TV nenore e yonero maler. Ramogi aniluonga ni Skala Chieng.
skala negi wach machielo mabende wabiro ng'iyo kanyo e kinde mondo watem kaka nyalore. Ka kamano wadhi e yueyo matin, waduogo koda weche mathoth, kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuona mara Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Under the high patronage of the President of the Republic of Kenya, the city of Kisumu will host the 9th edition of the AfriCities Summit from the 17th to the 21st of May 2022. Several thousand participants, including 3,000 local officials, are expected to attend the summit. The theme of this edition is the role of intermediary cities of Africa in implementation of Agenda 2030 of the United Nations and the African Union Agenda 2063. Register today on africities.org and join the summit in Kisumu from the 17th all the way to the 21st of May 2022. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni embalariany mar Great Lakes University of Kisumu. Wan mbalariany mapuodhi mar ji giwegi machiwo tiegruok mar ang'iny ni malo e courses motenore kod weche mag ngima, arts kod social sciences e pacho ka kod pinje mag Afrika mangima. Wamor mar landre kepo mar numero 5 dhi nyime e campus mayudre Kisumu kod Nairobi, omiyo or kwayo mari kawuono. Ni mathoth limbui marwa ma en www.gluk.ac.ke kata yotol e namba mar 0736 550505. Great Lakes University of Kisumu, a center of excellence. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Ruoth Jonyasaye, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tune mari, dimana *812*784#.
star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Machiegni kendo kambi mar ViewPay kachiel kod mar okumba ma Direct Line Assurance oriwore e chenro mar jiwo jobodaboda ma pacho ka etiyo kod chenro mar chudo e yor lony manyasani mar ViewPay. Ma ok tin ne jobodaboda 1,000 ne ochokore e alap Magoan Pangani e boma ma Nairobi e yawayanga chenro no mar chudo ka etiyo gi ViewPay mabiro loko yore mag chudo ne jobodaboda. Jatatije maduong' mar ViewPay Winnie Wangoru kod jatend weche uso mar kambi mar okumba Chris Katiwa oyango ni chenro no biro kelo yot kod ber mathoth ne jobodaboda ka bende obiro bero chenro mag okumba mar tijegi. We have partnered with Boda Boda Association of Kenya to bring over 1,000 riders into one place. They have signed up for till numbers, and we are also taking them through consumer education. They are from Nairobi and its metropolitan, and that is how we are able to gather them so that they can disseminate this information and create consumer education to their passengers and then the various stakeholders in the industry. What we've noticed is that most of the Boda Bodas don't have insurance. We want to afford them insurance cover in partnership with ViewPay. Boda Boda Safety Association of Kenya wameungana na ViewPay kuhakikisha kwamba tunasaidia members wetu kupata pesa za ziada. Tunawafanya agents ambapo watakuwa wanapata ile pesa mubadala. Watapata pesa ambazo zitaboost income ile yenye walikuwa wanapata kwa pikipiki. Ramogi en odiochieng' mar ang'wen nyaka ne romo maduong' mar AfriCities chakre e boma ma Kisumu. Johala mawuok kuonde mopogore osebedo ka nyiso mwandu kod geno mar bero ohandgi. Kata kamano johala moko ywak ni genogi mar yuto duono ka chenro mag AfriCities koro kayo rumo. Millicent Adhiambo miyo waler. Romo mar AfriCities dhi nyime. Twak mag dongruok mag bombe ma Afrika bende ochuo chieng'. Infrastructure dialogue and development dialogue today. Johala moko manochopo nyiso mwandugi yango geno mane gin go kaluwore kod romo mar AfriCities. Kane wawinjo ni gimoro aina ni biro e taondwa ne wamor kaka johala kendo ne wan gi high expectations ni wanyalo lose gimoro wan be. Nyalo go ni government ma Kisumu erokamano gin national government kuom kelo chenro ni e Kisumu County. Kata kamano gima ogen obare ne johala moko. An kaka jachiemo tanyalo wacho ni anauso nikech chiemo to nyaka ji cham. But gima na expect ni mondo aus chande ok ause kaka na expect. Nikech nang'e ni ji dhi biro mang'eny. Ohala kaka ne wa expect timo AfriCities nokodhi kaka ne wadwaro. So far one day 4 to okren kaka ne wa expect. Ni kama kwenda hasara. We are trying to work on not going back with our goods but at the same time making a sale because it's really bad coming all the way from wherever somebody is coming from just to go back with the goods that you came with. Giko maromo okayongeso ni to pok girwako welo mane gigeno ni ai pinje ma oko. No waikore gi chiembwa mag nyaluo, waikore gi rech mondo welo mobiro moya mabor bobile rech mar Lake Victoria. But nyaka sani pok waneno gimoro amora sports ground ka. Warito nyaka godhiambo nyaka gimoro saa achiel but ok wanegi. Mano miyo kata motivation wa mar bedo kae bedo matin kech inyiso intere promises minyiso wani ati ero kikulor jogo biro but at the end of the day jogo kwane. Giseyo jochan chenro mag AfriCities. AfriCities was not mobilized. Ja oko kae kipenje what AfriCities is okia enonge ni baba biro moro no biro na some 5 boys opango laini ni baba okelonwa chiemo toki mano nyiso ni information was not given to mwananchi what AfriCities is all about. Welo mani mambo leo gin mana mambo leo ok kel gi koni mondo gine different things ma dhi mbele
e sports ground kae. Nitie disconnect between welo to locals. Mama no to en pek ma kila mtu neno. Nikech waparo ni kar ke bro pong du gi ji. Jonyis mwandugo koro ni kod kwayo ne jota chenro mag Africities kod piny owacho e kinde ni kapok romo orumo ayanga. Wakwayo niya, ka jo moplan chenro ni nyalo create that awareness to the delegates mondo gibia nena koni bende ka ginyalo promote the local exhibitors. Ikelie welo gi kata mna fora tour mondo gine koni gima timre ka bas inyalo duok gi kuro. We have come with the products, but who is the buyer? So we are really encouraging that in this one more day to go, that they really advertise. They bring at least even one artist for this last day to hype the event, so that even as we expect delegates, because they are not the only ones who buy, the local people are also buying. Odong manandalo achiel kende to romo mar Africities madhi nyime e boma ni rumo. Kata kamano, jonyis mwandu mane oyuoro e romoni ywak ni oket gi tenge mabor gi welo. Geno margi maduong' en mana mar nyiso welo mwandu gi kapok olor romoni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Pod wantiere kaunti ma Kisumu koda weche goeko mag romo madhi nyime mar Africities. Pinje Afrika idwaro mondo keto kenge makare majiwo dongruok e bombe gi. E romo moyiedhi e kind jotend pinje Afrika mosedhi rutaya, twak mar puonjruok e weche dongruok nobedo kaka Jael Lieta leronwa. Chugo piny owacho madundo kaka counties mapachoka en achiel kuom yore ma jotelo owinjore ni biro kelo dongruok mapiyo ne jopinjegi. We just need to understand the two things, the idiosyncrasy of these countries and specificities. We take the example of Seychelles, a population less than 100,000. Develop our capacities, at least to know what we want. We are saying the Africa we want. Gero telo mag pinjegi okwajo kanyo mondo nene mine kod rowere oket mbele. The constitution is very clear to say if you want to represent yourself, you need to be 18 and above. So the whole system is geared towards empowering the young people to take responsibility. It's important that we have at the table representatives of intermediary cities and local government. And this is a very strong recommendation. Kuomae, tudok mar ohala e kind pinje bende ojiw madhi neno ni Afrika obedo chiro achiel maduong'. We have Mozambique very long border with different countries, and when they want to go and sell in the other country, and you find that the police will be there and impeding them to cross to the other country. Kamano bende, ngima jodak e bombegi nyaka ng'i kendo rit makare ka pinjegi bende konyore e jiwo weche thieth. We were hit by COVID in Seychelles. I picked the phone and I spoke to President Kenyatta, and I asked him whether we can have some of his nurses to come and help Seychelles, because I was afraid that we would have a serious problem where the health system was concerned. So he told me, no problem, Danny, I will send it. So can't we have similar ideas in Africa to help each other? Kuom magi, jotelo mopogore e bombe pinje Afrika, moting'o Prime Minister ma piny Gabon, omi mich e tijgi mar jiwo dongruok e bombe mag pinjegi. Odiochieng' mar ang'wen mar romo mar Africities kuma kawuono twak moyiedhi oketi e kind jotend pinje Afrika mosedhi e yweyo ka giloso e weche mag ohala, dongruok kanyakla kod siasa e kind pinjegi mag Afrika. Jael Lieta, Ramogi TV, Kisumu. Oro ma osebetie pachoka omiyo Kenya oselalo le mathoth ka migawo mar le mag bunge yango ni liech ma hao 80 osetho. Piny owacho koro kaso chenro mag pidho yien kendo loso yawo e bunge ma le thoro dakie e pachoka. Emmanuel Ochieng ni kod ler. Liech en le madirore kod nyadhi. Kwan liech e Kenya kae ohew 36,000 kendo lego yweyo jolimbe ma pacho kaendi koda mawuok e pinje ma oko. Kata kamano, oro mosekwako counties 23 e Kenya kae bende osehinyo legi.
Jagoro mongere migao mar le mag bunge Zainab Hussein oyango ni liech madirom 78 osetho kaluwore kod oro. Lum kod yiende mag bungu otuo kendo pige magimodho oduono. E kindeni, piny owacho osechako kunyo yawo kendo pidho yiende mathoth e kuonde rito le masavo kod kuonde mamoko. We lost quite a number of elephants last year due to drought. This year we are trying to inculcate some mitigation efforts by digging water ponds across our national parks. We are in the process of funding and digging several water ponds across the entire country. So far, this financial year, we are finishing about 8 water ponds. And in the next financial year, we plan to do a similar number. We are also trying to source for funding to do a bit more in areas where we have more water-stressed areas. So last year we did 15,000 seedlings across Savo East, Amboseli and Kamnarok. And this year we are targeting to plant 20,000 seedlings, 10,000 here and another 10,000 in the Abadeas. Director Makate Group Manevasha mong'ere kaka Wildlife Research and Training Institute oyango ni negi donje winjruok kod jogo mabago tuke mag piem mag geche e piny mangima mar pidho yiende milion 19 e Kenya mangima. We host the largest service park for the Safari Rally, and one of the component of it is environmental restoration, and we are also helping in the restoration program. We have planted over 4,000 seedlings, and I think we continue doing the tree planting as part of the 19 million program under the World Safari Rally, which we will be hosting again late next month here. Chenro makamai igeno ni biro nya kendo konyo chwalo chenro mar bedo gi kwana tamala 10 mar bunge pacho ka. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Duol mochung' ne yedhe kod kwiri e pacho ka okwero gande tiyo kod yedhe makweyo rem ma oyaye ahinya to mano mar diclofenac makoro oyudore ni hinyo ngima oganda mathoth. Kata obedo ni ber mar diclofenac thoth maingo rachne, jolony okwayo oganda mondo ti kod yadhno mana ka opuodhe kod laktar. Tiyo kod diclofenac e yo marach nyalo miyo jatuo midhiero kaka buok mar adundo, tho mar fuondni moko mag del kod poto mar remo e kin mamoko. Laktar nyaka puodhi tiyo gi diclofenac ka in gi tuo sukari, mo mathoth e del, muomruok mar remo kata ka iywayo ndawa. Moloyo to penj laktar kinde duto kapok itiyo gi yedhe mag kweyo rem kaka diclofenac. Gikanyono wachakwa dhie yoyo machuo kwa biro dugo nuko da weche mamoko kikidhi mabora kwa Ramogi. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae. Injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo.
Radio Ramogi. Machiegni mesa mar weche tuke. Tim adhula mar Gor Mahia kod Kakamega Homeboys ne obago raku margi mogik odiochieng' ma kawuono motelo ne romo margi odiochieng' ma kiny e lap tuke ma Kasarani saa 9 mar odhiambo e tugo mar lig ma pacho ka. Kakamega Homeboys otelo e mesa mar KPL kod points 59 bang' tugo piche 30 e seche ma Gor Mahia nigi points 47 bang' tugo tuke 29. Kakamega Homeboys geno yudo loch mabiro kelo machiegni loch margi mar okombe mar KPL season ni. E seche ma Gor Mahia dwaro yudo points 3 eka giidhe mesa mar KPL nyaka namba 4. Parni opira makamae ibiro kelni achiel kachiel e Ramogi TV odiochieng' makiny kochakore saa 9 mar odiochieng'. Tugoni biro kelni kod kambi mar gopunda mar shabiki.com kachiel kod View Sasa. Kawadhie tuke mapinje maoko eni timba adhula mar Everton biro dong' e lig maduong' ma Uingereza bang' kane oyudo loch e tugo mane gitugo e kindgi kod Crystal Palace ma bende ne giyudo gonde 3-3. Everton koro nigi points 38 mamiye thuolo mar dong' e lig maduong' ka otony e dho ler.